Yesani nyako Ramogi wang'io pogore ma osetimore ka kod kacha e gwenge ma Thurka. Nyinga en George Bati. Riwruok mar oganda jo-Kisii ochako chenro mar kelo thek e kind gavana ma Kisii Simbarati kod jaleg kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro. E bura mano yuore kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu, seneta machon mar kaunti ma Kisii Ngire Samongeri kod jotend dinde mawuok e kaunti no. Jodongo ogolo chik mondo kweth mar Arati kod Osoro chung lweny ma osebedo ka neno e kindgi. Simbarati kata kamano ne ok oyuoro romo ma kamano ka riwruok mar jodongo mag oganda jo-Kisii osingo mar dhi timo twak kode e ndalo mabiro. Bende gikwayo tend obila mondo mi otim nonro matut e wi lweny mane owuok e kind Simbarati kod Silvanus Osoro juma mokalo, kendo kawo okang' mager ne ji duto mane ochano kata siayo lweny ma kamano. We call for the immediate ceasefire of the political altercations by all concerned parties. All security agencies should carry out thorough investigations and take action against all culprits of the recent cases of insecurity in the region, regardless of their position in the society. We are not apportioning any blame to anybody at this stage, nor do we have an intention of doing so, but our main interest is to bring harmony and peace to the society, because that's the most critical part, so that the society can thrive. Jaod bura ma Mumias East Peter Salasia manuchiore do ma Mumias toka jang'ada buche Masela Onyango nyoro chik mondo mi ochop somne ketho ma odonjne godo gikone owe thuolo gi rambur mar Sh50,000. Salasia nitudo kod goyo MCA Mama Kunga Isongo. Salasia otamore ketho ariyo moting'o nyaka ketho kwe e romo moro. Masela Onyango ong'ado burano odhiambo ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono kama ne odwaro thuolo mondo miye ka ono wach weche mano owuok kuom Salasia mano kwedo ketho ariyo mano donjne godo, kendo gikone e bura mong'ado kar saa 8 mar odiochieng' ma kawuono oweyo gi rambun mar Sh50,000 jaod burano ma Mumias East Peter Salasia. Someone is admitted at hospital, official number 73 of 2021. Yep. We are not disputing the fact that the accused person visited some hospital. What we are disputing is his claim that he was admitted on the 15th, making it impossible for him to appear before this court on the morning of 16th. And Your Honor, we maintain that the accused has not provided any document to this court to prove this admission. Jakom mar riwruok jopuonj madongo mag sekondar Kesha ma bende en jatend kata japuonj maduong' e skund sekondar ma Murang'a okwayo piny owacho mondo mi ogol omenda duto mag siro kunde somo mag piny owacho. Omenda ni odwaro ni mondo mi ochiwe kaka ne en ma en Sh22,244 ne japuonjre ka japuonjre. Owacho ni sikunde gi sani osemana yudo maromo Sh4,000 ne japuonjre kopogore kod Sh10,000 mowinjo obed nus ma piny owacho ne olando ni osechiwo. Omedo ni piny owacho ni kod gop sikunde maromo 3,900 pacho ka omenda maromo bilion 64 mosekunore chakre higa mar 2019. Mimi nataka kumwambia waziri wa education, last year hawakumaliza kuachilia pesa ya free primary education, hawakumaliza kuachilia pesa ya JSS, that is junior secondary school. Sisi tunamuomba kwa heshima aachilie hiyo pesa. Hakuna vile shule zetu zinaweza endelea kuoperate kama walimu wetu hawana pesa. From what we are seeing in our account, although there is no circular yet, we are seeing a figure of about 4,000. And yet 50% is supposed to be allowed 10,000. So already there is a deficit of about 6,000 per child. So this money, you don't know whether to pay the existing debts,
You don't know whether to move on and go to other suppliers. And we have mentioned them so many times. I think it's something, as Kesha said, that something now needs to be done. Somebody needs to listen. Jod Brama ke kweth maketo piny wacho tesre dwaro mondo spika mar od Brama malo Moses Wetangula oluong romo makende mar twak ewithi choko jatend migawo mar omenda Wirani Odeko cholo omenda mag agulu mag kuonde chung' od bura miluongo ni NGCDF. Kaluwore gi jaod bura ma Matungulu Stephen Mule, thoth jood bura orwako dwaro makamano. Deko mar CDF wacho ni osethiro chenro mag somo e kar chung' od bura mathoth ma pachoka kendo poni deko makamano medore to pod biro chunogi mar koro biro chunogi mondo githichogo jatend migawono mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u e apisi. Mule loso kama bang' pogo computers e skul moro e kar chung' od bura mare Matungulu. We have already appended our signatures at the petition which was been done by our whip, Mheshimiwa Manyien, and through the coordination of Mheshimiwa Otienda Amolo and the leadership of the House. We have appended our signatures to request the Speaker of National Assembly to recall the House, the National Assembly, so that we can discuss the issue of disbursement of NGCDF money for members of the public and members of Parliament to be able to get back to the constituencies and assist parents who are suffering under severe economic times to take their kids to school, to make sure that at least those students who are supposed to benefit from this money, they get the money. Riwruogo kinde mar LSK bade ma Mombasa onyiso gai mar doho Martha Koome mondo mi kik bag twak gi jatend piny William Ruto ewi weche mag mibadhi manyiso ne otuoni okwako doho ma pachoka. Okindego koni jatend piny onego luw chik kendo kawo okang' mar donjo ne jang'ad bura moro amora moseyango ni timo mibadhi e bad migawo mar doho. Gikoni luoro margi en ni jatend piny Kidek chiwo siem ne ogai mar doho gino ma Kidek rocho ratiro mar yalo buche mochwal e doho ma timore bang' jatend piny koni oikore mar bago twak kod ogai mar doho mar rango kaka inyalo rakruok kod weche mag mibadhi e bad migawono. It's a show of good faith. We're apprehensive that the route chosen to do so is not envisioned in our Constitution. We call upon the Chief Justice to ensure that any engagements on this are part of the constitutional thresholds. Tunamwambia Chief Justice Martha Koome kwamba hana nafasi ya mdahalo na Ruto kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Kama wana malalamiko yoyote dhidi ya jaji yoyote yule, wana haki ya kupeleka kwa Judicial Service Commission na itachunguzwa, na kama jaji ana makosa itatauliwa tribunal ya kumchunguza. Lakini hakuna masala ya kujifungia katika rumu wakasema anafanya mdahalo ama anafanya discussions. What discussions? If you have lost, appeal. If you are uncomfortable with a certain judge, judges are known by name. Corruption does not exist in gross. It will be ABC is corrupt. Take them forward. So I urge the Law Society of Kenya and the judiciary to be vigilant so that we do not go back to those dark days of the 90s when decisions were made at State House. Kawadhi nyime ne obila e kaunti ma Siaya wacho ni ginono ji moko ma ichich ni osebedo kanyayo timbe mag maundu koting'o kuo mag jamni kod turo udi e seche mag otieno ma osebedo katimore e gweng' ma Madungu kod alwora mare e kaunti no ma Siaya. E gweng' ma Nyahera, jaduong' Vitalis Olo, achiel kuom joma ne okwal jamni mage, okone sani odong' gi lwete nono bang' ma e jamni manyocha ne ogeno ni nyalo konye ka jopiny seyo obila kuom kawo kata rem kawo ndamo bang' yudo lipot. Jaduong' Olo koni chakre ne ogo lipot bang' kwal jamni mage onge obila moro amora ma osechopo dalane mar timo nonro. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya Cleti Kemboi kata kamano okoni timbe kuo jamni osedok piny e gwenge mag Madungu ma yudore e tong' mar kaunti ma Siaya kod Kakamega. Oyango ni giseyudo nying achije mag kuo jamni e gwenge ma Sigomre kendo gisechako nonro mar kawo ndamo ne joma ibiro yudi kanyayo timbe mag kamano. Mondo gol dhiang' otwe oko. Kane omondo gimosa 12 kane ochopo koyawo dhoot hivi to noneno thuond dhoot maduong' ikor sis, nindo kuny sis, botong' fito,
budhiang nindo kaw dhiang kanyon dhiang nindo dhi rombo bende nindo dhi gwen 10 bende nindo dhi wan ne owacho ni chief nong'adnwa rieko jogi hinyowa nikech security madritwa onge ka giwinjo kar kong'o to gidhi. We have done a lot through frequent patrols and respond to incidences of stock theft crimes. Now I'm assuring the people that already we have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. Tankaroala ma Lake Basin Development Mall LBDA koro yango ne gintie kod winjruok kod kambi jo China mar China Stores maidore e Nairobi mano ne giyawo bargi moro e boma ma Kisumu ma en gima dhi neno ni karo ohala no koro bedo kod kata kama odich kaluwore kod nok mar johala ma osebedo ka othiro chenro mage kuom higni mathoth. Jata tije mar LBDA Wycliffe Ochiaga omero ni apaya ma Kisumu kadhi Kakamega ma yande ne rach kendo mono johala kawo thuolo mag kuonde ohala sani koro oselosi. Bende omero ni nyaka sani atamalo 47 mag thuolo mag kuonde ohala e LBDA Mall kanyo osepong' kendo jouso moko gin bede migepe mag piny owacho koting'o duol mar KRA. Lake Basin Mall kaendi wan gi space ma oingo 360,000 square feet. Seche mwawuoye ni wan gi atamalo 47 ma osekaw to watimo juu chini mondo wane ni gino medore nyaka e atamalo 95. Lake Basin Mall kaendi sirikal nolose mondo okony Lake Basin Development Authority yudo pesa miluongo ni appropriation in aid, and nitiere dhoudi mamoko mwaseduongo mag jok manyalo wacho ni anchor tenants gisechiwore ni gidhi biro. Achiel kuom gin China Square madwaro kawo over 50,000 square feet of space and gidwa kelo materials mag gedo to gi finishing materials, so mano dhi kelo employment ne jowa maka kendo dhi miyo jowa bedo gi lony manyasani. Kosudo ni johala moyo 200 ma uso e wang' apaya maduong' ma Mombasa kod Mtwapa obogo mar dhi e doho poni ok ochop e winjruok kodgi kata kod weg udi midwaro ni mondo muki mondo ger apaya no. Johala go moriwo weg udi mideso koro lieko ni ochunogi mondo giket kok gi winjruok kod sirikal ma odewo nengo mag udi go kod keto maler kaka ibiro chulgi. E kinde mamagi timore jogo manitiere sekta mar limbe gwenge mag Nyandwat makadho nam chumbi bende dwaro ni sirikal manyiwa mar tieko wachno kaka yo mar geng'o ywaruok e doho mabiro chungo gedo mag apaya no kendo nyalo thiro sekta mar limbe. Nyumba ambayo inataka itoke milioni 10 ama 15 baada ya kukutana na wao kama kutakuwa na suluhu kwa negotiation, nafikiri ndio tutafikiria kama tutaenda mahakamani ama tutafanya nini. Hatuombi, tunataka. Maana tukisema unaomba kwa serikali, you are wasting your time. Tunataka haki yetu tuipate, na tusipoipata lazima tuipate hivyo hivyo. I'm an entrepreneur business woman. Nimeandika 30 people. Those 30 workers, where will they go? So tuangaliwe, sisi hatukatai mradi, lakini wakati wa mradi waangalie ile mikakati wanaweza kuweka. Ndio hata kama ni wale wafanyikazi wanaondoka pale, they were supposed to be awarded something. The genuine people who had been identified for compensation can be given the right, so that to make this process be complete within the shortest time as possible. Also, we understand we having people who are pretending to be the real people who need to be compensated, who have come up because of personal interest. Let the government be very strict on this matter, so that there is no further delays and adus on this process. Jopur mawuok milambo mar Hoho mar Okak mabedo ng'ere kaka South Rift oyudo jepe pur margi tok piny owacho yango kodhi manyien ma tuo ok nyor aoyaye. Kodhigo bende ing'iyo ni dhi medo yuto mag jopur. Kolose kaunti ma Bomet koyango kodhi manyien go, jatend migawo mar pur Mithika Linturi owacho ni jopur matiyo kod kothegi dhi yudo keyo mabup. Omedo ni migawo mar pur dhi tudore kod jokanyo mamoko mar neno ni jopur duto e gwengego oyudo kodhigo e wang' sa.
tumezindua ama tukafungua ofisi ya kuuza mbegu hapa ya Kenya Seed ili watapeli wakome kutapeli watu wa Bomet. Tumefika hapa na ile mbegu tumeleta hapa, zile PS varieties amesema ni mbegu certified ambazo that will respond to the climate, to the ecological requirements of this particular county. Erokamano kuom yiero RAMOGITV mar kelo ni weche manyien ma kangi kacha chope giko mare gi sani. Par ni pod walosoni mathoth kendo koromo saa 1 mar midhiambo kaachiel kod saa 3 mar otieno wabiro kelo ni weche mamoko manyien e yor adimba. Kamoro amora ma intie, yud puoch gi pak kowuok kuoma nikech isebedo ka imiyowa bedo namba 1 kendo televisen moyangi e piny luo mangima e kelo weche manyien. Nyinga en George Bati, oriti masani.